Ker osebedo ka temo keto foundation ma strong nikech bang' higni 5 ok bi penj ni rowere adi mne ndiko tich bro ng'ire kod foundation. Tiere jok ma bende transition ma gin rowere. Koro ang'eyo PSs including Nixon Korir kod mamoko bende ma gin rowere, en mana ko gin rowere ma jokoko, gin rowere mohero tich. Koro gino rowere ma gin behind the scenes. Akina Nixon Korir ma NPS mar aparon ma land kod mamoko. Koro ntiere madam ma oku aparonu Busia County. Okang'e NPS mar one of the CMEs, aparon SMEs. Koro ntiere rowere moseyudo nafas. To oker marwa bende osebedo ka push youth agenda. Inyalo paro ni last holiday akianene Madaraka Day kose Jamhuri Day manene obedo dedicated to ICT. To king'iyo gigo ng'iyo mana ochiko kaka rowere tir. Koro magi yore mag keto kramna thuolo mag tije. Tudhe mag tije. Nyoro kanyoro ntiere police pass out ma police. Nyoro encourage mondo police mang'eny mondo ndik the next selection. Koro mago te gin nafase mag tije kuom rowere. Koro kochuno mana mondo nyaka